LTN. Luo Trending Nation. Erokamano nyakwara Mogejwang' kendo wamoki. Monday ka Monday. Iluongo ni wuok tich ka wuok tich. Kik aket e Kiswahili mang'eny kata oswayo e, kata dho ngere. E, lakini kawuono ni wan koda jakisungu gi Kiswahili moro jaluo. Awinjo lakini wacho takia. Mage ma sani koro wan go ka. E, Luo Trending Nation wawacho adier nikech dang' ok apandi niya oa USA to ok oja USA. Oh, kik awuone ni otimo tanakali za lugha. Ah ah. Ma Kiswahili mayudo e boma ka. Bed koda, an Jasup Oling' to dwaro Jasup the Black Sugar. Yes, kawuono watimo chal mar ngima. Chal mar ngima wan koda Chalo Engineer, the engineer. Wakia ni engineer o engineer ang'o? En engineer mar ang'o? Chal ni oloso gik ma tekre gi ng'eny. Nitie gik oloso mopogore koda engineer, engineer miparono. Bed kodwa nyaka giko nikech wachake e wang'e. Wapar ni ka wachako kanyo kapok i subscribe yie mondo mi ichop kacha cha itim subscription. Yes, to moloyo kidwa ng'eyo updates kaka watime kaka pile, manya kaka Jasup the presenter. All platforms duto te. Ibro yuda TikTok, Jasup the presenter, Facebook, Jasup the presenter. Kamora mora. Nyaka kamidwa ni nena kore live. Wachake chal mar ngima wa yudwa kanyo LTN TikTok bibro yudowa e live ibro yudowa e Luo Trending Nation mano YouTube ibro yudowa kendo e Facebook Luo Trending Nation to kaka pile wachake wang'e wan koda mov, wan koda ma jal ma ochal gichalre gichalre mo ochal gi Moven iwinjo ka dhoga kanyo odwa buoth ni Moven donge gidwa chal gi Moven to koro iluonge ni Chalo ma Chalo the engineer. Engineer dhi miyowa introduction mare nikech anto asewacho ni en engineer owach nyinge mar lo ma to koro nyingi mar kado donge engineer mar ma engineer mano mar kado mano mar makonye mar lo koro emochaknwa gi go to okonwa ni en to kano noidho gari kanye kobiro Nairobi mana temo wacho ni dala kwa Kiswahili tu utaendelea juu aneno ki iluoro dholuo ka ng'ama oluoro atonga. Yes, wadhi nyime. Chalo en ng'a? Nikech an to ang'e ma Charles ni kata ang'e engineer. Koro konwa ni nying Charles nitie nying moro momedore gi kopogore gi engineer. Chalo en short name mar Charles. Oh, iluongi ni Charles. Yes. Charles Owino Juma. Charles Owino Juma. Yes, we apar ni nyakwara Ramogi mae TikToker ochamo ngolo e TikTok kacha cha nitiere challenges moko motimo matin matin. Koro ing'e aneno ka dende yot sana. En jal machamo ngolo sana e TikTok kacha cha kendo magi gik motimo ong'ere koda mano. Yes, koro dende kacha cha ni Engineer Charles e TikTok kacha cha obro wacho ni handles get duto te kamoro moyudore nikech kik awachne kik akwong ewi gari onyalo kweda e wang'u to wacho ni yaye arosora. Aya wadhi mbele. Charles Juma. Yes, Charles ni oja kanye nikech Nairobi ka to koro wan mane samba la mawe, samba mar kite. Shamba la mawe. Samba mar kite. Mano dholuo ba. Yes, koro adier makende ma intiere e Luo Trending Nation. E Luo Trending Nation wawacho adier kaka pile watelo ne mana gik mawacho adier mondo mi oganda rowere kamoro ma gintiere like ile life yako stoch life ni ochange ngima mar ng'ato chal mar ngima ineno ngima mari kamikale gigo duto te mikale kit ngimani opo kopogore gi sani kaka intiere sani wach ni koro e social media gik mitimo kopogore nitiere rawera moro mantiere e dala owinjo kata oneni ngimani stoch ngimani nyalo change dhi change ok nyal but dhi change kowinjo ni Charles ni ne dwa dere ga to an be nadwa dera ka we aweya nikech Charles osechopo ka koro chalo to en kanyo onya oja kanye to mochopo nyaka buore Nairobi. An iluonga ni Charles Owino Juma. Rafael to nickname manomiya dala. Aja Siaya Lego kumoro ni Obambo. Mano e home. Mano e home. Home. Home ground. Mano e home ground. Center, center kanyo imanya manya Rafael. Yes. Bas ma koro iwacho ni kichopo chopo e center mano koro yo motudore gi center madhi odu en karachiel. Karachiel. Aya, tuendelee mbele Charles. Ngimani mar dala gi ngima ma Nairobi kere mineno ka ber sana? Sasa unajua mimi sijakaa home sana. Yes. Nonyuola Kisumu na tukatoka huko 1999 tukakuja Nairobi, so life yote imekuwa ni huku. Dala tuseme nimesoma only one year nikiwa class 6, but ile weather nini nini nikarudi. Hiyo ilipata after my father alikufa 2008. Niko mdogo sana. Maanake hujakuwa nyumbani sana. Sijakuwa nyumbani, nyumbani sijakaa sana. Nyumbani wakati utafika utakuwa huko. Nitakuwa huko. Nyakoromogi iwinjo kae koro wan koda ja Oswayo maka en jaluo lakini kaluwore koda mit mar dak koni. Nairobi ok olal, kik iwach ni olal. Kose winjo ni nyasia, jasia. Kose winjo ni jasia. Owacho ni mago molal Nairobi ka. Ok gilal ma yor manyo, but wakati itafika. Kata ka ok en sani, but biro chopo donge. Biro chopo. Very good. Koro wadhi nyime. Life ni mar Nairobi kata ki ing'iyo kamano. Ineno nade osekonyi nyaka ichak ng'eyo ni koro Charles ni. Nyaka koro ichak ng'eyo Charles ni, Charles ni en ng'ama ngima to kata en ng'ama ng'ongo. Ichako ng'eyo ber gi rach. Pimnwa chal mar ngima ni kochakore gi kanyo. So Nairobi naye iko na challenges. Juu ukiangalia hata mavijana wengi ma youths wako tu mtaa. Hata tuseme tu hata nikiangalia ma classmate wangu kuna wenye walikufa uwizi. Wengine ni ma drugs tu mtaani. But mimi niliona hii life. Hii life nikikaa chini, ni life iwezi nisaidia. Ni life inaweza nirudisha chini. Unaona? So mimi niliamua tu niliamua tu nikasema kama kuna course naweza fanya at least ndio nisikuwe nakaa mtaa juu mi nilikuwa kama mtu napenda vurugu sana. Dakika kiasi nimeshikwa nini nini. So nikaongea na madhe juu madhe ndo baba na ndo mama. Amelea since 2008. Babangu alikuwa amepass 2008 after two election, mwezi nikumbuka ni mwezi wa 9 hapo. So mimi niliona after sasa nimemaliza shule nini nafanya mtaa. Juu nilikuwa nabebea tu wasee maji ile at least upige hata luku, unaona. Nimefanya kazi ya randa. Lakini sasa baadaye nilikaa chini nikasema hizi vitu za hapa mtaani haziwezi nisaidia juu bado nafanya hizi vitu hapa mtaa na bado nabaki hapa mtaa. Wale vijana na meet nao, wale tunashinda nao mabeste zangu, wengine ni wezi, wengine kazi wako bezu, jaba, unaona. So nilitaka at least, nilipenda sana kazi ya udriver. Udriver, mimi napenda kudrive tena sana. Lakini sasa nilikuwa nataka before nianze dai kazi ya udriver, niingie mechanic, ile kitu yenye inani keep busy. Juu niliona hata ukiwa driver na umesomea kitu kama tuseme hata mechanic hivi, hii gari umepewa hata ikiharibika kwa barabara huwezi kuwa na issue yoyote. Unajua hii ni mbaya, hii ni mbaya hivi, inataka hivi, inaweza kukusaidia. So hapo ndo madhe aka struggle, akanitafutia job. Hiyo kazi nimeanza kujifunza since 2015. Sasa hii sasa ndo naingia 9 years. 2015 January. Nikajituma mpaka saa hii, ndio nili work hard. Mpaka saa hii nikafika hapa mahali nikafika, ndio nikajipatia jina engineer. So Rafael ndo jina ni jina yangu but sikuweka kwa ID. But hiyo ndo nickname, najulikana mtaa, home, Ocha. So niliamua niweke engineer Chalo Rafael. Juu na deal na magari. Chalo pia ndo sasa ile short name ya Charles. Okay, Chalo, engima ni hii life yako kuishi na mama. Like ulikuwa unaipata iko sawa juu unapata mzazi pia saa zingine kama boy atakuachilia tu, anaona anaona like ukishakuwa na kijana ufai kumfuatilia. Yeye alikuwa anakufuatilia ama anakuacha tu ufanye maneno yako? Mimi naye madhe ameniokolea sana. Madhe aliishi kunipiga, kuniambia hii ni mbaya, hii ni mzuri, hadi aliishi kuniambia kuna vitu nakwambianga hapa na siku ile utagrow utakuja kupata, ilikuwanga nakwambia ukweli. Na hiyo kitu ndo sahii naona alikuwa anasema kitu ya maana sana. Alafu si ati madhe amenigrow kwa ile maisha ya usoft, ni ile hard life. Juu ukiangalia tuko watoto karibu 4, wote school fee nini nini, So hadi masaa zingine ilikuwa hadi mimi ndo nianze hii kazi ya kuchotea wasee maji mtaa. Naona madhe yeye ndo mazee kila kitu. Sasa inafika pahali naona kuna vitu sasa mali nimefika hapa haifai nibai hata manguo. Nafaa nijitume sasa kama mwanaume. So mimi nikitoka shule Saturdays hivi mimi nilikuwa na wasee tu wangu, oya leo kama utanichotea maji ya kufua unacheki. Hivyo hivyo tu. Nikazoea na wasee mtaa. Mimi mtaa mimi najulikana kila pahali. So wakati ulikuwa unafanya hivi na hii ulikuwa kwa like ulikuwa secondary ama ulikuwa primary? Hii kazi ilianza nikiwa primary. Primary hata soko za shule mimi nilikuwa na buy. Saa zingine unakaa mazee, madhe anaona watoto ni waine, amebaia yule amebaia. So mimi nilikuwa namwambia kuliko hivyo, mimi ni mwanaume bwana. Alafu naweza kama maji naweza beba, naweza shinda kununua viatu ya 500. Juu unapata msee unambebea hata mtu 12 amekuachia ruabe 300, unaona. So inalingana na client mwenye utakuwa unamfanyia job. Okay. Jawinjo na iwinjo kanyo chal mana ngima mar Charles, iwinjo kacha cha wuon gi onindo oweya koda min gi. To winjo kaka min gi ochako kode ma koro ochako kete ni koro ng'e ni Charles adwa kaka Charles obedi. Mate nitiere kaka miyo nya neno nyathine mowach niya, adwaro mondo mi bed kama. Janyuol neno kaka odwa ni obedi. In samoro inya neno niya, an bede mta kendo nindo cha achiew gokinyi nikech mama na nitie, onge gima chanda, rent ichulo, chiemo ichiemo, gimoro iyudo. Ende e base, iyudo base no kokonye. Waluonge kacha ni base. Nye rowere ma Nairobi kae, giluonge ni base. Ka gisetulia base kacha cha jaba nini nini. Koro jabe magidhigo nyaka godhiambo. Chalo wewe hii venye umeanza kukua na like, umeanza kutoka kwenyu, sasa unaanza kukua kijana. We ni kijana, unaweza jicontrol. Wewe kujipata kwa ku, because nimesikia umetaja hapo bangi, jaba, nini nini nini. We ulizuia hizi aje? Unajua ni mzazi. Juu nikiangalia kwetu hata kwa mankozi wetu hakuna majority wa wenye mi najua wengi wameokoka. Sioni bangi mtaa ati huyo nione uncle wangu ni mlevi. Hiyo ni kitu sijaona mtaa, unaona. So hata madhe ndiye alikuwa ananiambia kuna vitu mimi siwezi taka nikiona ukifanya. Juu mimi sijaiona baba yako hajaifanya hii kitu, kwa familia yenu hawajaifanya hii kitu. Sasa wewe utakuja ufanye aje? So mimi nikalani. Yote nikiangalia hizi vitu nikiuza beste yangu, hii bangi sasa ile unavuta inakusaidia na nini ati hakuna steam? Steam ndo kusema nini? Haieleweki. Unaona? Jaba. Siwezi kula matawi kwani mimi ni mbuzi. Nika decide tu nikasema tu wacha mimi nikae tu hivyo simple. Mimi hao ndo mamorio zangu mtaa. Na ukiniona wase wengi uona hata vile nimeweka dread hivi wanasema huyu jamaa anachoma nini nini. No, mimi situmiangi hizo vitu. Milumo kugoi nikech sama ineno ka ng'ato njake cha ok iyud tamano. Sijaipata. Hata kuna day nakumbuka day fulani nikiwa na mamorio wangu mtaa. Boss fulani ashai nibongesha mbaya. Kaniambia tuwezi tembea na mzee atumiki kitu. Nikamwambia my friend, hii ni maisha yangu. Na hapo ndo nilimshika mashati nikamwambia siku nyingine usiwe lazimisha na kitu yenye mimi sitaki. Maisha ni yangu. Wewe kaa yako, mimi ni kaa yangu. Na cheki. Na unaona mimi nimemeka a step, huyu boy akumtaa. Na hajashikwa, hajaenda inda mara ya kwanza ama mara ya pili. Mi niko tu pale ni home. Eh. Ni kutulia. Yani mimi niliamua tu kaa at least juu niliona mzae amepass. Aibu zingine ifai unaonyesha madhe. Alafu unaona mtaa hapo hapo hivyo, mtaa ndo nimelelewa. Watu wetu kuna wenye wamezaliwa hapo, wamelelewa hapo. So ile heshima at least ndo mtu asione, oh, babake alikufa wakaachwa huku wanahangaikanga. Hapana. Mimi hata saa hii Mungu akiweza nisaidia naweza taka kuprove watu wrong. Juu watu walikuwa wanaongea hapo awali tukiwa wadogo, sijui nini wameachwa nini nini. Lakini unaona hizo ni vitu za dunia na watu wanaongeanga. Hiyo ni kawaida ya binadamu, lazima ataongea. Na wewe accept and move on. Ujui ya kesho. Charles, miwuoyo malit kamae ni in e wuoyi mang'ongo koso in e second born? Kwa sasa mimi ndo first born. But kibahati mbaya, bahati mzuri tuwezi jua first born na second born walikufa. Wago mos kuom mano. Matiende ni koro in emikawo ranyisi mar first born nikech chuni ni nyaka koro ikedi. Chuni kendo koro onge nindo. In ang'o ma jiwi e timo gik mineno itimo gi te nikech iyudo ka ojana owacho ni kata kopondo kobedo gi stochino, ang'o ma jiwi kabisa mondo mi idhi nyime kaka idhini? Ha, kitu naweza sema ni watu wenye wananifuata nyuma. At least sitaki wagrow kwa ile maisha yenye wanaona, kama brother yangu mkubwa anafanya hivi, mbona mimi nisifanye? Unaona? So kuna vitu zingine at least najaribu kuavoid. Ndio hata akiona ati afanye, atasema hapana. Kama brother yangu afanye, mtu fulani afanye hivi, mbona mimi nifanye? Si hata mimi sieri niwache. Ni concentrate na yenye bro anafanya na nimsikize. Unacheki? Lakini kama hiyo hakuna, oh, brother yako mkubwa mara ni mlevi, ni nini, yani kazi hataki, akipata pesa kidogo kama wengine wakipata dhao moja ni ulevi. Unaona? So mimi sitaki hiyo. Ni at least niliamua tu kukaa hiyo place. Wase wengi wamejaribu hapo, hata wamekaa kuwafunza kazi, lakini msee ana give up, anaona ati oh, hii kazi iko hivi. Kazi hata kama ina do, jitume. Mimi huenda job hata kama hakuna do, at least unaenda tu hapo unaonekana. Unaona, kuliko kukaa mtaa. Hiyo ni ku waste time yangu, afadhali niende ni waste hapo hivyo job, pige pige story. At least unajua unaweza kaa hapo, client akose kuja hata asubuhi. Unasikia ukae kitu jioni hapo hivyo. Ukienda mtaa ndo unapata bahati yako. Mtu hajuangi. So ni kujituma. Hii maisha inataka mtu anajituma. Hata ukiangalia matajiri wengi, si ati ni mtu alikuwa anakaa hivi. Hata huyo mwizi alijituma. Unaona? Ndiye make it. Lakini sijasema ati watu waibe. Ukiiba naye utapatana na mob. Utafunzwa. Wanasema asisikie la mzazi huvunjika guu. Ndio hiyo sasa. Asisikie la mkuu anavunjika nini guu. So kama usikii mzazi, sheria itachukuliwa mkononi. So mimi niliamua tu yani nikae tu life yangu na cheki. Life tu simple. Mimi sikaangi, oh, mimi hata sasa niseme nipate do, siwezi kaa ati ile life yenye. Mimi nakaa tu simple. Juu ndio maisha yenye nimelelewa, kuwa tu simple. Mimi hata mother yangu ukimwona ni mother tu simple, na kwa nimepatia heshima mbaya sana. Asante sana. Oduoko ne koda min gi heshima mang'ongo maduong' kendo mapok odwaro ne kaluwore kode. Yes, chalo pimonwa nying engineer kamonoae. Mane kama ne wachako go nyikwa Ramogi Ojwang'. Ne wachako gi nying mar engineer. Kare engineer ni oketore kaluwore gi gik ma gi gik motimo, right? Kaluwore gi gimotimo sani. Kata obedo ni nitiere ngima mokale malit mang'eny kabisa, koro wacho ni nyewe kata ka opogore gi rowere mabede base. Sorry. Iyudo ka rawere obede base kacha cha. Cha. Kijana otulia mos kabisa. To in ikalo. Tiwinjo ni manzesu ni dunge 50. In be gik machalo kama ikale, ikale to kikale. In ang'o mitime? Hizi vitu mi kwanza sahi kwa hii maisha ya sahi. Nikupate pale hivyo base unachoma ama uko jaba. Inalingana ni mtu mgani. Unajua kuna wale wanachichana tu kwa starehe. Sasa unajua starehe zake huwezi mkatizishia. Unaona? Naye kuna ule anachana pale, yani yeye anataka kaa hiyo life. Unaona? So mi kuna wale naweza pea. Lakini hao hapo hapa hivi mtaani hata wanajua. Siwapeangi. Mtu hata niombe 50 namwambia 50, namuuliza 50 ni ya nini? Mi siwezi kukupatia 50 uende ununue nayo jaba ama ununue bangi uchome, unaona? Ati ushike nao shashi. Hiyo time mimi sina. Juu mimi pesa naiwakia hard. Wewe sema una food, nishie pale nikubaya hata kama ni hiyo mandazi ukule, unacheki. Hiyo ndio kitu mimi hufanya sana sana mtaa. Na sio wote mi napeanga. Kuna mwingine hata nikiwa nayo mi namkausha tu life. Juu jamaa hata nikimwangalia huyu mtu hajai nisaidia. Kazi ni huku mtaani ndo wanaibia wasee simu. Na bado nikuje ni msaidie. Ajitume. Mimi hata wengine nilikuwa nawaambia uko na nguvu. Hapo hivyo stage tuko na stage fulani hapo. Wasee ushuka, enda pale beba mzigo ile mbao unakuja kuniomba hapa. Hiyo ni squad. Kubebea msee mzigo juu tuko karibu na soko. Umbebe ulete hapo, hiyo mbao yenye unanitisha hapo utaipata kirahisi sana. Hautaishi kuomba hivi. Unaona? Utaomba hadi lini? Unajua kuna shida unaweza saidia, lakini kuna zingine nayo unaona hii ni upuzi. Huyu ni mtu hataki kujituma. Unaona? Obedo kacha nde oriti godhiambo miya 50 bob. Chalo akuje atajenga mbao ametoka kazi. No, mimi siwezi. Kwani wewe ulikuwa ndakufanyia? Hapana. Mimi italingana na kusaidia kivipi. Naye kuna wale pia sisaidiangi. Unaona huyu ni upuzi, ako na nguvu, ako na nini. Kile kila saa ni jaba, dakika kiasi. Unasikia msee anapiga nduru hapo simu. Mimi naye nikipata hivyo tunamalizana. Jio life mimi sitaki kukaa hiyo maisha. Unaweza ona, anaweza ona ni kama ati at least ati namshukishia, unaona? Yes. Lakini hapana. Mimi namfunza kuishi na watu. Juu hata mimi nilifunzwa kuishi na watu, ingawa mimi sikufunzwa ile ya kupigwa na mob sijui. Nilikaa tu chini ile ya mzazi. Ndio maana mimi nitaishi kupatia mzazi wangu respect siku zote. Asante sana. We kacha cha wang'iyo wayudo kacha machiluongo ni Stano. Stano ja Ugenjo. Ofwayo kacha cha. Owacho ni awinjo stoch ja Ugenjo, ja Ugenjo do. Koso si Alego ye ja Siaya wadwa. Yes, kacha cha kendo wayudo nyara Diedo, nyara Diedo nyakorgi Atomi Sifa. Opakore kamano kendo kinyo wan kod ji mang'eny maluwo kacha cha, stochwa ni omako kendo odhi mbele maber. Erokamano. Story wawinjo mayom kendo wan kodu kanyachiel nyaka utieki. Sawa, wan kodu wan bende kaka uluwowa kacha cha. Yes, wan e chal mar ngima koda Charles the engineer. Aluonge ni engineer nikech kaluwore gi gima okonwa kane otimo. De Nyakoramogi Ajwang' de ineno ngima moro nitiere moro minya bede, ngima masuore. Charles, imbe ngima ni seyudore, ngima masuore. En ngima masuore kata shida to nitie, lakini iji spoil. Nitie kamoro mipondo ga iji spoil matin. Ai, kujispoil lazima. Kujispoil hata kama sina. Lazima tuseme hata kama jawa. Mi napenda jawa. Ama Luo. Mano biro kitieko, mak break. Mak break. Ang'e ni jaluo kendo nitiere kanyo ma wadonje ka wadhi tieko. Chalo ipimonwa chal mar ngima mari kopogo ka luwore koda gik ma ikale nyaka koro sani. Charles, in tich ma koro ichako mar engineer ni, nibedo introduced nang'o nikech koso ne in aina gi gombo mar timo ma? Were you introduced? Ama ulijipata tu juu sasa ni shida ama umekosa la kufanya ama umekosa tu, umesema tu asitaki kukaa base, wacha tu niende kwa kazi? Mi kwa maisha yangu yote mi niliishi kuwa tu, niliishi kutaka kuwa driver. Vile nilikuwa nimesema driver. Na sio hizi magari ndogo. Hizi magari ndogo naonanga nikaa zinaniharibia masaa. Napenda gari kubwa kama basi hizi za kuenda home, trailer. So hiyo ndio kitu ilikuwa kwa mind yangu sana. So hata hii kazi ya uengineer ilibidi ni rao tu hapo, lakini mimi najua one day one time nitakuja kutimiza hii kazi yangu yenye mimi hutaka. Ama kama sio hivyo Mungu anajua. Chunya moro kona na ba wach kama tin. Ok aba wach lakini awacho che en engineer maloso geche. En engineer mar yani gimotimo dhi gi gari, ok en engineer maloso miparo no. Onge gimoro amora moloso mopogore gi gari. Nogombo riembo geche madongo. Iwinja? Nyakora mogi. Nogombo riembo geche matimo madongo, ok geche miparo no. Asayi, kikani comment kanya ni chalo ni gombo riembo geche. An ah. Chalo dong wacho adier. Geche maringo manigi tielo ang'wen. Mano. Wacha wacha gino med guro kanyo ni chalo ni gombo riembo geche madongo ma bas madhi dala gi loche. Ok gari moko ka. Koso mago biseyudori. Geche go bimbi pok iyudori e chalo kaka rawera. Wapenji ma kapok idhi kanyo. Kaka rawera, in idak nitiere jomoko wacho niya, TikTokers gi waweko. Imbe isekalo gima chal kama oketi stock kamoro koro idiemo. Nitie tich moro mitimo mopogore gi tijni nikech ing'e ni koweki to you have to do it. Weko ni ok adwa lande ahinya, ok adwa yare. Wawadiye matin kamano winje. Sasa mimi kwa life yangu kama kuna kitu sijaipenda ni kuwekwa. Cause I'll be lazy. Na hiyo lazy sitaki kuwa lazy. Mimi nimeishi kujituma. So hiyo life ya kujituma bado inakuwa kwa mind yangu. Mimi siwezi taka maisha ati mimi nawekwa nafanyiwa kila kitu. Hapana. Nataka pale nafanya kazi mpaka hata naumia. Hata ile hii pesa nikipata nasema mali niliumia hapa, hiyo pesa ilitoka pale. I must wait bwana, mimi ni mwanaume. Asante sana. Yeah. Shanijibu. Chalo nengo moriembo geche madongo. Chalo. Matin ni kare tijni nidonjo ni kech ni gombo mondo mi itime. Donge ni engineer ni donjo mane wacho ai agombo bedo ni ariembo gari to ba alose. Yes, mae gimomiyo nidonjo e tijni donge. Iyudo yot nitiere gik moko ma pek miyude inere kaka igori kodgi nikech ineno ka nitie ka chunyi ne gombo chunyi ni kanyo mar time. Pek miyudo kuonde gi ere kaka igori go nikech ing'e ni kiseyudo tich ma chunyi ne gombo inere kaka idhawo gi magi. Sasa unajua kitu ika mingi once inachukua muda. So niliona juu hata nilikuwa natamani na sina hata driving. Unaona? So nikapata opportunity. Madhe akaniambia kuna mse fulani hapa juu kuliko uende driving kwanza anzia hii mechanic. Mimi nikapiga hesabu. Nikaona hii kazi ya kuunda magari at least ni afadhali. Ndio in case hata hiyo kazi yenye mimi hutaka nikipata shida ikuje ipatikane, sijui mara unajua vitu zenye hufanyikana hufanyika kwa barabara, gari imechemuka, mara brakes zimeisha nini, mara unapata kwa engine kuna shida ilikuwa maybe ni oil haikuwa nayo, unacheki. So nikaona madhe pia kuna idea mzuri. Nikasema wacha kwanza nijifix huko, ingine itakaa baadaye. Na the more nilijifix huko, hapo ndo nilianza. Mimi sijawahi enda driving school. Na naendesha magari zote, lori, trailer tu ndo sijawahi endesha. Trailer only. But lori nasukuma vizuri sana. Magari ndogo zote, manual, auto. But mimi sipendi auto. Nataka kitu na keep busy. Aloko gear. Gik miloko iloko gear. Gik miloko. Ayie kodi kacha chalo. Yani kare ineno story mipimo ni nitiere rawera moro me osekon niya, wedhi e driving school nyathina, ok idhi e mechanic kitieko, ibiro ng'e riembo gari kuno. Ni hapana mama, adwa timo kama. In ber mane ma koro iyude sani? Hapo naye yote mimi nakumbuka before madhe akuje na hii idea ya mechanic, ni mimi nilimwambia juu alikuwa anataka nifanye kazi ya welding. Kazi ya welding nikiangalia niliona ni kazi nitasumbuana nayo. Nataka kazi yenye at least iko na jina kubwa kama engineer. So mimi nikamwambia welding hata kama madhe utanichukua tu mbaya, welding sitaki. Naye akaona huyu kijana amekataa. Huwezi mforce na hujui ni kwa nini. Akanipatia hiyo sasa mechanic. Mimi naye nikasema hapo naye pia mimi nitashikilia na mkono yangu ngapi, ndo nikajisukuma hapo, na naona maisha yangu haijakuwa mbaya since 2015 mpaka sasa. Niko poa na cheki, niko napata sukari yangu kwanza. Hata ilinisaidia mimi, nilikuwa nakaa na madhe. After hapo nimeingia nikaanza kujifunza funza, napata pesa kidogo ingine na nampatia hapo, najisort nayo maisha. Hata yeye pia akaanza kuona at least inaenda ikiwa rahisi, najinunulia vitu, na hapo ndo sasa nikafika nikaambia madhe, sahii nataka sahii kitu nikuwa hata nalipa rent, nione vile sasa hii pesa yangu inaweza kuwa ikifanya kazi sasa. Saa zingine nilikuwa napata hiyo do, unapata baadaye sina. Ukiangalia saa zingine maybe vitu hata nilibuy na ile pesa ilikuwa nayo, unapata hesabu ingiane. Mimi nikaambia madhe, kitu tufanye, mimi sasa nataka kutoka hapa juu hadi nimekuwa kijana sasa, siwezi anza kunyoa ndevu kwa hii nyumba. Hata kama ni tudogo hivi nimezi maintain tu hivyo. Ndo nikaamua kushift hapo, ndo nilianza kuona kumbe nakuanga na pesa, naweza lipa rent, naweza ng'ara nipige luku, unaona. So ile mtaa nilikuwa nakaanga, mimi nilikuwa najifunza kazi na longi moja, longi moja ilikuwanga wash and wear, inakauka tu mara hiyo hiyo, jua tu ikishikia tu jua nakauka, ya blue. Hiyo longi ya DFB bado iko, hiyo picha nitakuja kujikumbusha nayo. Unajua nikiwa na madhe, so unajua madhe akuwa na, nilimwambianga hiyo story ya kunibuyia manguo achore. Juu sasa ninaona nampatia gharama bob na si poa. So nikaanza tu hivyo. Nikipata do maybe viatu ndo mimi nilikuwa nanunua sana. Lakini longi ukiniangalia ni ile tu moja. Wewe unaiosha jioni, asubuhi ndio umeiva. Nikivaa kitu ingine ni kinyasa. Na sasa hivi unaona, sasa hivi naweza ng'ara. Naweza enda pale kwa duka ni chague tu viatu poa, nguo poa. Make gi kanyo Charles, waduogo dakika matin, we wamodhe pi moro matin, waduogo after the break. Asante sana. Yes, nyikwa Ramogi Jwang', waseduogo kaka pile, wachake kendo wadhi mbele. A wakuoto pi mo matin, waseduogo e wang'e. Par ni kacha cha wayudore e TikTok, wayudore e Facebook, wayudore kuonde duto te online platform LTN, Luo Trending Nation. Wan koda wendo kendo wendo ma wadhi kod mbele. Kae kokidonjo to ng'e maber ni kanyo wan koda Charles the engineer. Nying mar engineer osefulo ni engineer means nang'o. Ka wamako break kacha cha ni kama koro iwuok e odu. Iwuok e odu koro idwa idonjo e odi kuchocho. Ichako ng'e ni koro pesa ber, in gi pesa. Pesa wuoyo, koro pesa ochako wuoyo kodi, pesa ochako pangi. In iyude nang'o? Pesa koro ochako pangi, ichako donjo e odi. Mahitaji zote sasa zinakutegemea. Uko kwako na mama yako pia ako pale na your brothers. Ama ulihama nao ama ilikuwa aje? Sasa tuambie, ngimani mar donjo e odi nodhi nade? Kire, kikete gi ngima mar odu koro nikech madhe ni kocha, in be in koni, ere kaka koro idil kode? Mi kwanza Yes. madhe alikataa, akaniambia we kwanza unadhani kulipa nyumba ni rahisi? Nikamwambia hapana, hii do napata na hii do nikiangalia vitu zenye nafanya nao ya maana hakuna, nakaa mtu nikaa hii do naipata na inisaidii. So kitu mimi nataka nifanye, at least nikichukua hii nyumba ndo naweza jua pesa inaenda wapi. Nikiichukua mimi naye nilikuwa na hope nitalipa. Juu madhe alikuwa ananiambia utaweza, unadhani ni rahisi? Juu alikuwa anataka still bado nikae hapo. Hata nikienda hakuamini, mimi nikatoka tu nikaenda. Hapo ndo nikaanza nyumba yangu ya kwanza, nilikuwa nalipa 2500. Hiyo ndo nyumba nilianza nayo, ndio at least nikakaa kaa hapo miezi kadhaa. Vitu zinaingia, nyumba ikajaa, nikaona tena imekuwa ndogo, alafu hiyo sifai kukaa hapo sasa. At least nika make a step, nikatoka hapo nikaingia, ilikuwa 34. Kuingia hapo pia nikakaakaa, naona pia pesa bado. Sasa ndo hapo ndo sasa nikaanza kujua, ah, kumbe hii pesa ilikuwa, lakini sasa matumizi ndio haikuanga. So unapata na waste juu mimi nilikuwanga mtu natolea vijana form. Nika kiasi niko tao. Mimi nilikuwa napenda hizo wakati tulikuwa tunayacheza jam session. Eh, na reggae. Siko nakosa. Na ilikuwa naishia huko na niko sober na uwezi jua. Eh, jeshi yangu yote imeshika lakini mimi. So walikuwa wananitambua hadi mtaani nimepatiwa jina na naitangwa Bomoa. Eh, juu kitambo Mokdenda bwana. Ilikuwanga jitu. Lakini Mokdenda Maraj. Lakini Emi ibuoga. Nilikuja ni wala ni ugonjwa nilipata cholera. Nika reduce, nikawacha gym. Na ni hivyo. So hata mwili yangu haijirudi. So nikaamua tu nikae tu hivi. But nilikuwa mtu napenda gym. Naona juu pesa naye ilikuwa naona pesa inaingia. So hapo after nilianza kukua na nyumba yangu ndo nikaona, do inatutumika. At least niko na do. Kama naweza pata ya kulipa nyumba, chakula, sijailala njaa. Mtu wetu akama niambie, oh, saidie chuani hapo, unaona vitu kaa hizo. Nikasema kumbe madhi yako anataka nitoke na mimi nilijua ni kwa nini mimi natoka. Na ndio hiyo mpaka wa leo sijaifungiwa nyumba, niko poa. Sasa pia ni hivyo hivyo tu, ni pole pole. Najua pia one day hata hiyo nyumba naishi nitakuja kutoka na nifike pahali mali watu hawangewahi dhani naweza fika. Unajua kwa hii maisha bila my haters huwezi succeed. Lazima my haters wakue. Na my haters niko nao wengi juu wanitambuangi. Kwanza vile wanajuanga mimi ni fan wa baba die hard. Hawanitambuangi mbaya. Lakini mimi nawaambianga my friend, sasa ukitaka kuniguza, utalo baba ujue mimi ni nani. Kata kanyo LTN kidwa talowa to koro talowa ing'e koro ni wan kod ng'a, wan kod ng'a kacha. LTN ing'e niya kae ka watedo gimoro miluongo niya transparency, adier makende. Watedo gimiluongo ni nikech kidwaro yany timiyigo. Ka be ing'e ni isemiya koro thuolo manyalo wuoyo nikech ima neno koro kitegno. Ime koro kitegno iwacho ni ng'ama tali otal koro babu neni. Koro wan be ng'ama talowa tal LTN. Ing'e ni LTN en ang'o? Imuochi to dhi mbele, wadhi mbele. Koro chalo. In to koro iwacho ni koro in odi ka, pesa koro tiyo. Tiyo. Madhe iwe nade? Madhe pia sio mbaya. Sio mbaya kupoa juu hata inafika time anakosa na nipigie, hey, Chalo, anapenda kuniita Chalo sana. Chalo ni aje? Naweza kuona kidogo, nakimbia. Ananiambia niko hivi na hivi. Kama unaweza nisaidia ndo nijue vile naweza fanya, unisaidie. Mimi naye naona, niko nayo. Siwezi mnyima na ni madhe. Nampea support at least asione huyu kijana nimemlea, nimemfikisha hapa. Nimework hard hadi akapata hadi pale anaweza pata do, alafu namwachanisha. Unaona si poa. So at least ile kidogo hata kama ile yenye alikuwa anataka ifiki, namwambia wewe fanya hivi, mimi niko na hii, niko na hii 200 ama ichuani. Wewe utaona vile unaweza jaza uongezee hiyo ingine. Maybe uko sawa juu sio siku zote unakuanga sawa. Kuna siku unakosa, kuna siku unapata. Na hiyo ni kitu iliwekwa kwa life. Kwa life huwezi pata siku zote. Kuna siku utapata, kuna siku utakosa. Irite okwayo koso in emi itiyo gi wiyi ni koro madhe koro chopo nikech iyudo ka rowere moko wacho ni anto koro dong' asepogora gi mama. Acha ni achane na madhe, madhe ashughulike na maisha yake. Mie pia nishughulike na maisha yangu. Irito madhe kwayi koso isho? Kuna masaa naye ni yeye atanipigia. Unajua mimi siwezi jua ana feel aje. Juu mimi sishindi na yeye. Mimi mara nyingi niko job, kuonana ni once in a while. Unacheki. Naye kuna masaa naye Nasikianga tu naye leo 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 naye nimeunda hii do. Hata nikimfikia tu hivi na furaha namwambia, "Bwana madhe, wewe shika hii, kukulanga hii." Anaona at least. Unajua kuna masaa unaweza enda job uangukie. Uangukie mpaka useme, "Leo naye Mungu amenikubali, amenikubali." So ukifika pale mtaa naambia madhe, "Wewe rada." Mimi hupenda kujokes na yeye sana. Hata yeye mwenyewe anajua. Fika hapo namwambia, "Wewe shika hii," nikipatana na bro yangu hapo hivyo mtaa mtaa. Namwambia, "Wewe hiyo." Naye kuna masaa naye ananiambia, "Eh, niko hivi na hivi. Kama unaweza nisaidia ama uone vile tunaweza fanya, tusaidiane hapa." Tunasaidiana. Asante sana. Koro kocha iwacho ni sani to koro mako nikech tijni iwinjo kacha cha nyakora Ramogi Jwang', Charles odonjo e tich ka nok ong'e ni dhi bedo nade ma kata sama odar e odgi min gi to kone ni, "Ah, ah, nyathina, we dar nikech kae ema intiere." By the madhe ne temo neno huruma no en gi huruma moro ni, "Ah, nyathina dhi chandore, odhi chandore kendo idhi lorne dhoot," but in ing'e ni, "Ah, ah, nikienda adhi neno kaka akedo gi lwenyni." Sama in sama itimo kama, in gi osiepeni moko ma jiwi koso ni in mana ijiwori kendi? Hapo naye nilikuwa tu peke yangu. Juu nikiangalia, kwanza ukiangalia watu nimegrow nao, wengi wao hizo wakati hawakuwa na kwao. Hata madhe ananiambia, "Angalia mtu fulani ni rika yako. Hajaenda, wewe utaweza?" Kamwambia, "Hapana." Yaani mimi tu nimeamua tu hivyo. Juu hata tukiangalia hata marika yangu wengi wao hawana manyumba. Wako tu mtaa, akitoka hapo waenda kulala na mabeshte ama aende akae na mzazi. Unaona? Naye mimi naye nilisema mimi naye siwezi ishi na mtu ati tunasaidiana kulipa rent juu tutasumbuana. Mimi hakuna mtu nishaishi na yeye, nimeishi tu na watu wetu. So mimi naye sikuwa nataka mtu atoke from nowhere tuanze kusumbuana, sijui, "Oh, leo ni siku yako ya kuchota maji, leo ni nini." Niliamua kujituma tu hivi ki one man. Eh, juu mimi ni mtu najiamini. Nacheki. Oh, matiende ni ok igomb kawo wuoyi moro ibedgo. Iwacho ni ikaw wuoyi moro i test go ni mera iduogo sa adi? Onego bed ni isomo pi, luok sende, tedi, tim asenyiewo chiemo, nok idwa mago. Yes, Chalo, in koro sama idhi onge kata osiepni moro maneno ni, "Ah, Chalo nini, Chalo achana na nyumba, achana na ishi tu kwenyu." Nok iyudo osiepe machal kamago? Ah, kama hao sikupata. Unajua mimi ni mtu huwezi niambia kitu. Eh, mimi nafanyaga vitu zangu kivyangu. Sana sana kwa hao maboys wa mtaa. We, yani yeye anajaribu kuni advise na yeye mwenyewe ukimwangalia hiyo advice anajaribu kuni advise na haimkai. Nacheki. So sikuwahi pata. Eh, E tich kama koro nibedo introduce ni, kama koro idhi e, kama koro itimo mechanic gi in, mane donjo ne girwaki nade? Lakini koro in newcomer, eh? E, in industry margi in kara, kaka ne girwaki no, ere kaka ne gikawi, ere kaka ne girwaki yani? Ah, mi kwanza nikiingia hapo nilipendwa sana. Juu nakumbuka nikiingia hapo, hii garage sasa tuko karibu almost watu 40 something. Eh, na tukiingia hapo tulikuwanga watu less sana, hata 20 hatukuwa tunafika. Tuseme hata 15 hapo. Juu ndo ilipata kaa ni after 2 years back ndo ilikuwa imeundwa. So ni garage wasee ndo walikuwa wanakam. So hata ukiangalia majority ya watu wenye wako hapo wamenipata, tumepitia kwa mkono yangu nikiwafunza, wanaletwa. So unajua wakiletwa wanaambiwa, "Kaa na ule kijana, eh, ushika mkono yake." Eh, mi ni mtu uchapa kazi safi sana, eh. Yes. Eh, Super Senat ni kona kachacha ni Jasup. Eh, watemo manyi uyuda uyuda kanyo. Yes. Kasto kachacha nyako mosebedo ka siko wacho ni, "Yawa, simfanye kitu na Kiswahili." Mano iluongo ni Beva nyara nyaro Okuyo. Beva. Mano chako wacho da, diaspora. Eh, mago joma nitiere loka. En ok loka US ma maru. Ok en loka US mamaro. Mano loka, gin Italy, gin Germany, e gik machalo kamago. Kik uwe ni gintiere Saudi Arabia. Mago joma nitiere loka Amerika. Yes. Yes, kacha cha. Koro iwacho ni onge yani ni in aina sawa jogo eri in sawa kabisa inya nyiewni kata nyoyo nitiere story nitiere bwana moro manodhiga e jua kali kosedhi eh? Koro en ng'ama puonji timo nini ng'ama puonji tijni osiko mani ketne gidheri mar mbao gokinyi mano gokinyi osedonjo gidheri mar mbao gi nyuka saa abiriyo gidheri mar 30 gi chai ochako goye iye otimne kamano higni 2 kasto higa mar adek to penjo mwana ni eh bwana an to koro nyoyo ni isenyiewo go higni adi 2 onge gimoro onge gimoro ma chamo in an an gi nyoyo 2 years 1 year nyiewo na ling awacho ni ah pod adembra gima ber biro me mbele wachako January inyono na manyoyo ni ma tieko 2 years in gik machal kamagi in jo ng'ane pidhi ne pidhi nade? Mi mina yangu ilikuwa poa juu nikiangalia mtu alinichukua alikuwa msee mpoa sana so ilikuwa di abagui acho unajifunza kazi utakula hii chakula nini ile yenye alikuwa nakula tulikuwa nakula na yeye iwe ni nyama nayo iwe ni nini ama kama ni hiyo hii chai ni wote. Nyakwar mo kik ipar ni gima koni en miriambo akoni gima adier bwana no nitiere abro manyi mondo mi akele interview bwana ni nokona maber ni en nokete gi nyoyo 2 years nyoyo momuda muda to bwana ching'e ni ng'ano kele tich gokinyi chapo 3 saa abiriyo ugali samaki ugali nyama matiende ni in to kare ne yudo joma beyo madhi kodi maber kendo joma neno ni in dhano kendo chieng' moro ibiro bedo ni ibi mak lwet ng'ato. Puonj duto te mane iyudo kichako inyalo wacho nade? Kachako azin. Kichako koro ichako koro mechanic idonjo koro e tich. Idonjo koro e tich puonj duto te mane iyudo. Inyalo wacho ni nitiere kamoro mane iyude ni koro ng'ani ochaya, ng'ani timona kama koso ne ging'e kaka gi handle. Kwa kazi naye hizo ni vitu inakuanga. Acha saa zingine inakuanga kidogo, inakuja inapotea, na kiasi inakuwa inapotea. So hizo ni vitu ziko kwa life. Hata wewe niambie kwa hapo kwa plot mali mnaishi, hata unaelewana na kila mtu. Kuna wale muelewani nayo. Naye kuna masaa mnaelewana kiasi, dakika kiasi mnavurugana, dakika kiasi mko kitu moja. So hii ni kitu ile kwa life, ni kitu iko. Napata sasa zingine tumeletana juu, ikifika jioni tuko kimoja. Naona. Very good. Nyakora Mogi, mae interview mamit moloyo. Wan koda engineer kendo wadhi nyime maber. Ok aneno chochni moro amora mosebedo nyaka wachaki nyaka koro wachopo ko kae. Engineer, in to koro gi nying mar engineer ni. Ikete nikech nitie wadu maluwi donge? Openje ni nyathiwa, koso ok gipenji, openje ni nyathiwa yawa tijni ber, wan be ka watieko to wadonjane nyaka. To kata nitiere jawinjo na maneni ka janeno maneni ka jacha ne wacho ni bwana tijno ber kare onego bed ni introduce wa iwinjo kare onego bed ni wamany Charles wadhi godo nyime. En ang'o minyalo miyo ng'at mo mabiro madwaro tich machal kamae mondo mi ochaki? Hii kazi nayo inataka mtu ako na roho. Juu kazi sio rahisi. Juu mi kitu nafanya na deal sana sana na magari za accident. Za salvage, gari imeroll. Na hii kazi imeshinda wase wengi. So kitu inatakanga mtu hard working, mtu anajituma, mtu hawezi give up. Unaona? Ati sasa unaona hii kazi umefanya sana. Juu kulipwa nayo huwezi lipwa. Mimi nilianza kulipwa after seme kitu 2 years. Juu nilikuwa napangwa 100, 200, hiyo ndo fair. Maybe sasa mtu akuja niambie nimfanyie hivi niachie chwani na save na nunua kitu. Unaona? So wasee wanaona mimi nafanya hii kazi, nimeanza kujua kazi hawanilipi kama watu wengine. Mimi sikuanga hivyo. Mimi ile nilikuwa napata, nashukuru hiyo juu najua one day one time Hata mimi nitakuwa hapo mali yao wengine wako. Na ndio hiyo nilifika hapo, siku give up, nilijituma kama mwanaume. Nikafika hapo mali niko. Mano gima mit sana nikech iwinjo ka nidonjo e tich ka ionge tamaa mar pesa. Yes, de be nidonjo e tamaa mar pesa mano ing'e ni one week. One week isema ah bwana ng'ani ok chula bwana. Bed gi tijino an adhi gi minwa in fact minwa nya pidha. Iyudo kama boys itero gi tich but ong'e ni minwa nyalo kodok godhiambo oluokore, oyudo chiemo, ochiemo yano yaya ka but ni ogolo kata rabolo ang'wen moko kanyo okwongo obang'o mano ing'e ni pod ochamo pudding kotieko to ojipanga. In to koro iwache maler ni ka igombo tijni nyaka ibed hardworking. Nitie gimoro ma mimedo gi ka? Nikech ing'e ni hardworking ng'ato nyalo wacho ni ah bwana an amadho njaga, njaga nyaketa hardworking maber. Eh, nyakwar Ramogi njaga njaga nyakete maber. Nitiere gik machal kama iyudo nitiere ng'ama tiyo gi gini ma itiyogo koso un utiyo atiya joma ni sawa kabisa. Nitie ng'ama medo gi gini nikech iyudo ka ng'ato itiyo godo to en otiyo gi yedhe moko mang'eny koro otiyo matek mipenj ei bwana ni tiyo adier bwana ni tiyo manoma. In ikawe nade? In nyaka ikaw gi nade? Koso in gima chal kama ok irade go? Eh, hapo naye iko hata saa hii watu nafanya nao kuna wale kama hata ana jaba kwa hiyo mdomo kazi hawezi fanya, naye akishashika tu jaba yake amechoma, ana relax, anachapa kazi vizuri sana. So unajua kuna mtu hiyo kitu ashakuwa addicted nayo, asipofanya hii kitu kazi yake iwezi enda ikuwe poa, so inabidi anatumia hizi vitu yanaenda na anachapa job. So si lazima ati uone we ni hardworking na utumie hizi vitu eh. Oh, matin ni pressure ni kata obedo ni gitiyo gi magi in pressure ni ok maki. In inanena sawa. Mimi niko sawa juu mimi hizo ni vitu siko addicted nazo, unaona. So ule akifanya siwezi mwambia oh, kitu unafanya sijui nini. Ule pia ni mtu mzima na ndiye afike hapo, sio wewe mtu wa kwanza kumuadvise. Eh, watu wengi wamemuadvise, so unamwacha tu anakaa life yake juu hata ukiangalia sio mwizi, anafanya vitu zake na ni kazi. Akitoka hapo jioni ni kwake, asubuhi amerudi hapo, unaona. Erokamano koro watieke wadonjo mede mede. Nitie gimihero mopogore koda bedo engineer. Nitie gimihero kabisa nikech koro in rawera. Iwacho ni isemako lwet nyar ng'ato nikech gineni nikech giwacho ni ah jo abroad be gineni wacho ni ah ka abroad nyaka amany jasup otuda kod Charles. To kata ka abiro next week nyaka amanye nikech aneno ka Charles wanyalo bedo kode gi life mobedo go no. En rawera ma nigi puonj kendo nyalo rita. Yes, jomoko wacho kamano. Yes, giwacho. Koro in inya wacho ang'o? Isemako lwet ng'ato nikech ng'ato pod ng'iyi kanyo. Hapo kwa sahi utaniruhusu tu hiyo topic tuiweke tu X. Akete fuku topic no. Akete fuku awera godo. Chalo nitie gima ihero mopogore kod bedo engineer. Yeah. Hiyo ni kushow driving. Driving. Ah, napenda sana. Kopogore koda driving bende. Gimachielo? Napenda music sana. Kwanza music za Ohangla na rumba. Yeah. Napenda, yani mimi simu yangu imejaa ngoma sana za kijaka. Ndio maana mimi show mob za Jawa siwezi kosa. Yani napenda, yani ile sijui naweza isema aje. Okay. Eh. Awinji kama ikelo nikech rawera moro be nitiere mohero ajawa maber. Konwa ni in ajawa ni. Eh? Puonj mane ma ajawa miyi kabisa. Nikech kihero gimoro nyaka obed gi puonjne. To kok ihere nyaka obed gi rachne. Oberni donge? Kendo mori. In puonj mane migolo e ajawa kabisa kiriwo gi te. Kwanza ukiangalia songs nyingi za saa hii, kwanza hizi za kijaka, seme kama for example songs za Inda, ni vitu ziko na funzo, unacheki, ziko na funzo. Hata ukisikiliza ni kitu unaweza sikiliza na wazee na watoto, unaona. So mimi hizo ndo vitu mimi nilikaa chini nikaona, mimi walai nilikuwa napenda reggae. But niliona hii reggae na watu naenda kukaa nao ni watu moshi, jaba, nini nini, so nikaamua kwenda pale Jawa juu hata nikiingia hii TikTok, hizo ndo songs niliona at least watu wengi wanafanya challenges ya hizo songs peke yake. So mimi ajawa kitu naweza sema inanisaidia nayo ni at least ile ufame. Nikienda huko nichukue video ni post na kuwa famous, yani nikipatana na mtu anaambia, "Hey, Chalo, ni aje, nakujua," nafurahi, unaona, nakuwa na ile moral. Juu ni kitu sio ati inakuwa ni rahisi kuenda place ujulikani, unapata msee, kumbe kuna watu wawili hapo watatu wanakutambua. Hiyo inakuanga poa sana. Kwanza nikisikia mtu akiniita hivyo nafurahia, namwambia, "Eh, ni aje, uko fiti? One two one two, ulinijulia wapi?" "Ah, TikTok." "Poa." Ambia, "Ni sawa, utalink hapo, utapatana tu hapo hapo." Asante sana. So mimi ajawa na niweka kuwa fame, alafu mi napenda music, so naona kuliko ni spend night kwa hao, hakuna kitu nafanya, acha niende pale ajawa, at least ni promote huyo musician mwenye anakaa kuperform hapo, tujinice. Unajua kwa hii life hauwezi kaa tu ati wewe umekaa tu huwezi jinice, unaona? Yes. Nasema saa zingine pia unasema acha nipige sherehe yangu. So mi sherehe yangu kuliko nichane, naona tu ni ajawa. Ajawa kae nikech kiwacho ajawa wan koda gik mang'eny matimore ajawa. Nitie nyadendi moro mosenene wacho ni an to koro kacha cha kacha ging'eny kabisa, ji ng'eny mohero ajawa kabisa. Ei ajawa ka gima miyi mijing'o sana, nikech ing'e ni ihero ajawa nikech oketi bedo fame, to miyi mijing'o sana, gima miyi mijing'o sana ni anto nyaka adhi kama entie, nyaka adhi kama ng'ane nitie, nyaka adhi kama ng'ane nitie. Eka ok wabi e penjo moro kama Magida. So mi kitu mi hufanya mimi huwa naenda hapo sana ni at least ule msanii anijue, unaona? Juu ukiangalia songs nyingi unasikia mtu wamechogo mtu fulani, so mi huenda hapo at least pia mimi one day, one time, juu mi ni mtu natakanga at least pia mi nikange ile level, unaona? Sio kukakaa tu hapa nde. At least nikienda hapo, unajua the more msanii anakujua, the more mnakuwa mma friends, anakuona kila siku, nini nini, mna change number hivyo hivyo. Siku fulani unasikia ametoa ngoma, kama mjui, anakusurprise na unasikia amekuita hapo, kama wase wengi wameniitaita, unasikia engineer Chalo, unacheki, at least nakuwa na ile moral. Nikech isewacho ni kacha cha ihero ajawa owangla. Number one ma kata sani deng' chiwe chiwe nindo ni ba chung' malo wayiero jo ajawa. Namba achiel mihere e ohangla team en ng'a? As in unaongelea kuhusu musician ama? Musician. Ng'ama ihero kabisa. Ng'ama ihero ahera kabisa mimiyo amiya number one ni ka en cho koth Jarapogi timiye, ka en Inda to to ka en ng'a, ka en Odos timiye. Jathum mane ma imiyo namba achiel? Mimi hapo kwa Jawa hakuna, kila mtu napea tu namba moja. Kila mtu namba tu moja, juu pale hakuna mtu sipendi na hakuna mtu ati nachukia hapo. Mi nawapenda wote. Yes. Erokamano kuom duoka. Thum mane mamorie e thumbe te ma jaja goyo, nikech imiyo ng'ato ka ng'ato namba achiel? Ok ipogogi. Thum mane mamori kabisa e ajawa? Ohangla mane mamori kabisa ma ikawo namba di? Achiel. Mobedo abeda kuomi, an to thumni kawinje to anya kete kete gotieno te mawinje manindi. Kuna song ya Prince Inda inaitwa "Mimi na Wewe". Mane matieki. Hey, "Mimi na Wewe". Matiende kacha cha isekonwa kona adier ni Prince Inda emimiyo namba achiel kanyo wasetieko, gate closed. Isemiyowa namba achiel mari mar ohangla, waserumo. Isemiyowa namba achiel mar ohangla en Prince Inda ni. Kila musician, kila musician, kila mtu ako na song yake yenye napenda. Lakini apenji penjo niya, miya namba achiel, wer namba achiel ma inyalo keto gotieno te madhi adhiya ma in iwinjo awinja. En wer mane? Na kusema ukweli naye siwezi sikiliza song moja juu nitaboeka. Lazima nitachagua kwa kila msanii. Unaona? So ukiangalia Odongo Swag. Kuna song yake yenye mimi napenda. Elisha. Iko. Okoth. Wer mimiyo namba achiel. We baga, wer wer namba achiel, wer wer mihero ahera wer ni a a wer ni tahero. Mane? Mihero ahera ma kiwinje kata ka jirani go eish. Thumno ahero, iseduoka, med duoka. Ah, siwezi sema ni moja. Eh, maybe hapo kuelewa ndo ilikuwa shida. Juu song ni nyingi na zote ni tamu. Unaona? Erokamano. Eh. Nyakwar Mugejwang' kacha watieke kendo director siemona ni sa wakacha cha rumo wadong' kata dakika matin kacha med paro ni wayudore kuonde platform duto te mataye chenro ni iluongo ni Jasup the Black Sugar Jasup Oling to dwaro Jasup the presenter the kitchen master mano nying mayom kende machielo bro biro chalo watieko twak chalo ni waneno kacha cha kirwako team irwako team jabol in be ihero bol ok wanyal koso mar tajo mano miwa miwa pachi ni bol bol kindi gi bol kindi gi bol to ang'o miyo irwako ma koso irwako irwaka ni ikwanye sieme ni amiya ma So mi ball nilianza kucheza nikiwa mtoto mdogo sana. Nikiwa shule, ma tournament nini nini. Tu hata tuseme hii kazi yangu hii kujifunza kazi ndio ilifanya nikawacha ball. Juu unapata uendi training, uko pale, unarudi umechoka, kazi unafunga saa 2, saa 1, unaona. So hapo ndo mpira ilinitokanga kucheza, naye nikayasema ni sawa. Chalo, Wayne, eko kichako interview nikech nang'o? Iwacho ni ball in iketo thenge matin nikech koro idwa loso ngima. Mae koke ichako interview ni koso nang'o ya ba? Watieke. Miwa watieke, watieke. Ball ere kaka koro iwe awa ball nikech ing'eni mar gima ringe remo. Tich be nyaka koro itime mapiyo piyo. Hii ball naye haikuanga ati ni hobby. Yaani ni kitu sasa unaona wasee wanafanya. Na wewe unajua huwezi kaa hapo kama spectators always. At least hata wewe kuna watu kishazeeka. Kuna ile kujichocha, msee utoka huko umecheza mpira wapi nini nini. At least unaweza pata 1 2 3 wenye alikuona ukicheza mpira. Kupepeta pia na kuanga sawa. Naweza pepeta hadi kupepeta yenye unataka. Yenye na wewe mwenyewe tunaanzia wewe. Ndio watu wengine bali. Mpira chalo nya pango mpira moro mamedwaro. Obro pango ni mar wich mar tielo mar chest dong. Waonge gi mar nungo mpich no. Onge ma moro mitugo gi nungo ka. Dong nitiere. Aya, Chelsea aneno kanyo kirwako the blues. Kindi gi the blues. Kwanza kitu ya kwanza mi kala blue ni ni bamba sana. Mane gimomiyo idonje Chelsea? Mane gimomiyo ipako Chelsea? Sio hiyo. Hiyo nimeongea kuhusu kala. Twende, mane kala miyiero kabisa, mane kala maberni. Aya, kindi gi blues. So mi i Chelsea niliingia tu kiujinga ujinga. Kendo. Kendo. Si ati ni kitu nilianza kuifuatilia kitambo. Kuna dede fulani kama mpira sikuwa napendaga kwenda kukuwatch hizi mpira za England, unaona. So dede fulani nikaendaga kwa hall. Nikapata Chelsea ndio ilikuwa inacheza. Ilikuwa inacheza, siwezi it opponent line siwezi kukumbuka ilikuwa ni gani. Chelsea ndo nakumbuka. So Chelsea hiyo day iliperformingi tu hivyo, nikaona wasee wanacheza na ikashinda. Hivyo ndo nikaisupport. Hivyo ndio ukajipata tuna support. Nikajipata tu hivyo. Na support Chelsea. Awachi ni team na. Wewe unaweza kuwa Mama FC, Man United. Erokamano janeno mara. Awan kode chalo kacha cha watieke mamit. Watieke mamit kacha cha kendo bed king'eyo ni kare nitiere kidwaro ngima nitiere gik moko monego bed ni iketo stop matin. Nitiere gik moko monego bed ni iketo tenge matin. Iwinjo chalo noweyo opira mondo mi odwar ngima. Chal mar ngima mare otudo gi gik mang'eny mondo mi nobed engineer ma koro en sani. Okale gik mang'eny. Ineno ka chop paroni ni odwa wuok e odgi, odwa dhi e ode. Min gi kelo ah, ah nyathini biro chandori but en nong'eyo gima odwa odwaro. Koro bed king'eyo ni nitiere gimoro amora midwaro e kit ngimani, nyaka nitie gik moko miket thenge. Mani kodi e chenro gi Charles e wendowa ma kawuono. An Jasup the presenter, Jasup Oling' to dwaro. Chalo kapok watieko, parne kacha cha nikech wan in e TikTok, parne gi handles magi e Facebook aparo ni intiere, TikTok intiere, YouTube aparo ni kigombo donjo nikech aneno kidonjo e media media no. E, parne gi wach handles magi kama iyudie kaka idwaro ni nikech ing'e ni nitiere uh, jaduong' moro kata jaduong' mano duol mar heshima kata wuon ng'ato gombo ni nyathine imak e bade e chieng' moro achiel ka ruoth opari imak badhi puonje 1 2 3 ere kaka inyalo yudi? So pale TikTok najiita Engineer Chalo Rafael, Facebook Chalo moja wa Kabete. Eh, Kabete ndo sasa mtaa hiyo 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 area sasa. Eh, Facebook niko na account mbili, niko na Chalo moja wa Kabete na Chalo Rafael. Ukiingia IG, Instagram najiita Chalo. Yeah. Watieke mani kodi iluongo ni cha iluongo ni Jasup Oling' to dwaro Jasup the presenter, Jasup the kitchen master. Erokamano, watime kendo next week. Juma mabiro wuok tich ka wuok tich chal mar ngima koda an Jasup the Black Sugar. Erokamano. LTN Luo Trending Nation.